e chiro ma Kibuye. Wach Waneno matimre ka ji Kisumo no gore wach kanyo marach. marach. Wach marach kabisa. Ing'e ni Kibuye en chichwa maduong'. En chiro maduong' kabisa. To en chiro makonyo families mang'eny. Ok modak mana Kisumu Central kende. Okonyo aluora mar Nyanza mangima. Ma jok moko be biro ga bira kaka chieng' Jumapil. Ji biro loko nikech ka en kar yuto. Omiyo en kama onego bed ni nitie gi kwe, en kama onego bed ni nitie gi ler, en kama onego bed ni nitie gi rit maber. To gima buoga moloyo mano buogo jotelo kendo jok mang'eny en ni koro jo ohala wegi ema koro gore. To gima obuogo ji moloyo kendo pile pile wawacho ni mine muol kendo telo mar mine en telo maler. To ka koro ni ja ohala achiel ema owuok nikech gima ne waneno e clip moro. En owuok awuoka aching' gi yien to ogoyo johala wetegi kamoro kanyo be ginyono kabich mar johala moro gipuko gik moko to en gi yudhe mantie kode. Mano ok gima onego timre. Tawacho ni county government nitie ga gi department moro mar trade. Trade ni ema ng'iyo kaka chirni ringo kendo kaka iyiero jotelo mag chirni. Omiyo county government through that department mar trade nyaka ne ni jo ohala omi kama ler, jo ohala omi kama rit nitie, jo ohala omi kama kwe nitie. Eka inyalo timo ohala. Nikech dhano matimo ohala Kibuye kacha, ka koro lor Kibuye kata gik moko kethore nikech dhaw, to donge jogo te dhi bedo ni koro dong' e utegi onge kaka giyud konyruok. To mano kotimre donge jopiny ema chandore. Jopiny ema chandore. In isebedo nyaka jaod bura ma Kisumu mangima kata woman representative. An asebedo woman representative. Nyaramba ni en ng'ama nade? Ang'o Kibuye miyo en ka ok nyal kawo ndalo chieng'? mana an woman representative Nyaramba ne pod loko nyanya Kibuye ka. En otimo wholesale mar nyanya. Okelo ga nyanya to ji waro kuome. To Nyaramba ni kata mana tero 2.5 million e chiro kanyo e pesa ngaf. Ne watiyo maber kabisa. Koro gik matimre gi akia ni timre nang'o. Taparo kendo ni ing'eyo sani wadhi e sa siasa. To samoro josiasa be nyalo dwaro neno ni ng'ane ni kamoro omako kama lach. Nikech ka koro in gohand nyanya mang'eny ni ne ma ji wero kuomi, donge in gi wafuasi mang'eny. Koro inyalo neno ni ng'ane ni omako kama lach. Omako kama lach ok en Kama go ng'ato. duong'. Ni we mondo koro atime nade? Amake mondo obed ng'ata. Koro ing'e ni ng'ato nyalo hidhore nikech ong'e ni jasiasa moro ni toke ni en onge gima nyalo time. To koro nyalo hidhore no nyalo timo gimoro amora nikech oneno ni kata katimo kama to onge gima dhi tima. Omiyo awacho ni wan josiasa wabe wan gi problem kanyo. Nikech Nyaramba ni kineno gik mosebedo katimre ma ok odiochieng' mokwongo ma tulo otimore nikech Nyaramba. To each time ma magi timore, iyudo ni jasiasa moro nitie toke. Tiende ni koro obedo mokuot ma kata josiasa go be koro kalo. Kisungu wacho ni you've created a monster. To monster ni be koro hewi gi teko ma kata kaka i-control onge. Mano e gima timre kanyo. Mano emomiyo okuot kamano. Emomiyo wan be wan kaka josiasa onego wawe jopiny mondo otim ohandgi e yo ma gitimo. Sama siasa ochopo wabo wuoyo gi jopiny, ikwayo gi ombulu, ka giyieni to gimiyi. To incitement kata keto ni ng'ato koro iketo mokuot akuota mogar ni jo ohala wadgi mauso kaka en, en emodwa ni mondo control. An amor kaka ne otere doho, ni doho kete, ni timo nonro, to onego bed ranyisi ne ng'ato ang'ata matimo ohala. Kata ng'ato ang'ata ok mana chiro Kibuye kende. Ng'ato ang'ata mantie kama intie. Ni in kitimo giri, tim gi kwe. Kikelo tulo, kata ng'ama nitie toki en ng'a, pod sirikal bo maki. Okay. Wadonjo ne weche mag siasa nikech nwaneno ka koka wuoye ODM ango higni Siasa 20. tiyiero. Ndek nigi kethni, wan be waluwo mana gimune mowacho, waneno anena gik matimore. ODM ochomo kanye in kinene bang' ka nuseyango higni 20 e dala ma ODM Mombasa? ochomo loch. Donge ing'e ni wantie gi by elections mabiro juma mabiro. ODM ochomo loch. ODM dhi kawo kom mar Magarini, ODM dhi kawo kom mar Kasipul, ODM dhi kawo kom mar Ugunja, wadhi kawo koda kombe matindo tindo mag MCA kata mag ward gi. Apa ni wanyalo kawo kata 3. Koro ODM kaka inene ni ochomo loch. Okay. Koso in ODM mane Ang'eni mana itemo panchone lakini wachako duog mana e penjo achiel ni. E seche mane une uango higni 20 mar ODM. Yes. Wan kaka joma ng'iye gi oko, nwaneno pogruok e paro e chama. Un nunene nang'o? Ng'ato ng'ato wacho gire mene mong'eyo. Gi nying mar ODM ni iluongo ni ODM Democratic Movement. Tiende ni Democratic Movement oyie ni paro nyalo pogore kendo paro ok ochuno ni nyaka luw mana kamoro achiel. To koro gima ne ineno ne en paro ma ji golo. Gima nyocha otimrenwa kendo otimre ne jo Kenya ok en gima yot. Jakom ni ochalo glue ma nyocha oriwo chama to oriwo kabinde mopogre opogre to oriwo jo Kenya te. Koro sama glue koro obuoth mi koro glue onge, chapni nyaka bede. Koro ji temo ni mondo ogol pachgi ogol pachgi. To ei golo parono, an kaka Rosa, mabe koro en Secretary of Political Affairs e ODM ka, an awacho ni kata sama wagolo peche, pechewa mopogre opogre ni, wang'i ni to stand mar chama en nang'o. Kane jakom nitie, jakom nolero mang'eny, ok dichiel, nolero ndalo mang'eny ni sani korka sani kopimo kendo kogo wang'e, ODM en chama maduong' moting'o kabila mang'eny. To sani ODM nitie broad based government. Nitie broad based government nang'o? Nikech jakom ne en ng'ama ohero kwe. Jakom kata ka ne chung' ni dwa bedo president, nodwa nobed president noganda moriwore kendo Kenya ma kwe nitie. To ka koro gima notimre tulo manodwa wuok higa mokalo cha, nokelo buok mang'eny. To jakom noneno ni aa, Kenya ni en gima duong' mohingo gima asedwaro e Kenya ka. Jok moko ma ineno ka ne neno machuok, ni ineno ka jotelo moko ringo ni koro giriwre gi roweche mane dwaro ratichgi to ne e yo mar koko kata demonstration giriwre go mondo koro gimew nying gi. Mano dine yot ne jakom mondo otim. To jakom noneno ni kapo ni wadwa ni mondo Kenya pod odong' kaka country achiel, mae ok e yo mwanyalo dhiye. We mondo ago ondam chien mondo awuo ane gi jatelo mantie sani ni. Awuo kode ok nahero gik matimore, ok nober, to awuo kode mondo wariw wiwa mondo wane kaka pod Kenya wanyalo keto mondo obed Kenya achiel. Nikech ka en yiero kata gole, to pod wantie gi 2027 ma yiero biro bet ma wanyalo golego e yo ombulu. Koro jakom nodonjo e broad based government. To nosiko konwa kata bura manobedo gi parliamentary group marwa mar ODM. Nokonwa ni for now wantie broad based government. To ma wantie broad based government ni kik iting' dhogi ni wacho two term. Kik iting' dhogi ni wacho one term. Mano ndam kata okang' mwabro chope ka wasepimo kaka piny dhi. Nikech ing'e ni siasa lokre pile pile, siasa ok en static. To 2027 pod bor. Koro wagouru wang'wa mondo wane ane kaka piny dhi. To sama wago wang'wa no, to waket mainowa te e gero chama. Nikech kata ka 2027 ochopo, kata kochopo ni koro ji dhi wuoyo, to nyaka bed ni chama otegno. Koro ka wan be kwagolo duondwa mesa, tinyalo winjwa. To sama wagero chama no, wang'eyo jakom nong'eyo ni stand manokawo ni nokomoro jopiny mang'eny. To nokoni gima jopiny bro ng'eyo, kata bro miyo jopiny duog mirwak gima watimoni, en ni gik manyocha wandiko maniluongo ni 10 point agenda ka, ema koro wa make sure ni kata sama wagero chama, to mago be wago tik ni timo. Nikech adier gigo ka dinotimre kata kotimore, to gin gik madhi konyo jo Kenya, kendo dhi konyo jopiny. Koro nowewa ni 10 point agenda ni ema kik waleng' ne wang'wa. To sani, wan e broad based government. To kochopo 2027, kata sama waneno nikech siasa lokre bok rit ng'ato, to wabro go machiemo kendo, to wabro decide kaka oganda, wabro decide kaka jochama mag ODM moriwo kabila moko te, ni to koro watim nang'o. To gimilero mana maber ni ang'o omiyo nitiere kiko it jopiny e wach An aparo ni Trevor, nasebedo e chama ni kiwacho founders, founders mine ne tin ahinya. An asebedo e chama ni since 2005. Awinjo ka jok mang'eny koni gin founders nang'o ne wan mine matin ahinya kanyo. Higni 20 koro. Yes. To e chama ka nyaka bed e discipline. Kidwaro ni chama ogere nyaka bed discipline. Discipline en ni ok anyal anyala chung' ni Rosa oyaye kawuono to abukra to awacho gimoro amora. In be kaka jachama iwach gimoro amora. Ng'ato be kaka jachama wach gimoro amora. Mano ing'e ni koro wakiko it jopiny. Nikech jopiny gi to neno waduto kaka jotelo. Moyier gi chama mar ODM. Ma sama iwacho gimoro to jopiny, mano e gima jopiny dhi kawo. Koro kwakiko itgi gi weche mang'eny, tiende ni wa confuse jopiny. To gimomiyo wa confuse jopiny takia. Nikech anything miwacho onego bed koluwore gi position mar party. Position mar party en ni sani wantie broad based government, watieg chama, watim gima wanyalo timo te. Mondo 10 point agenda cha olosi, to kaso ochopo ni koro kendo wadwa ni watim nang'o, to wanabed kanyakla mondo wane kuma wadhiye. Iwacho gini maler, to nitiere gik moko ariyo matungo chama sani moluongo ni ndekni gi kithni. Gin gi weche moko ariyo. Achiel Ang'o ma ndekni to ang'o ma achiel en Wan wacho jotelo ni chama moyier. imara. Iti neno ni chama ni ndekni to kithni. Nikech undekni to kithni Wan e iye ema wandekni kanyo. to wakithni, chama to imara. To ok mano ema penjo ni kata jotelo, nikech nitiere weche ariyo kende muywarue maduong' e higa mar 20 manuhango ni. Mokwongo en jotelo mouyiero sani. Mar ariyo en chung' gi jatend piny Kenya William Ruto higa mar 2027 koso ooyo. Nikech e iu kanyo nitie joma osewacho ni gidhi chung' bang' 2027 gidhi chung' kode. To wachak ane gi weche mag telo ni. In kaka jagoro mar weche mag siasa, jotelo mantiere sani gi gin kanye e yo moyiedhi koso gidonjo gi e yo mok oriere? Mokwongo adwa nawachi confusion moro bedo kama tin. Yiero mosetim ma chama nochako higa mokalo ne en yiero mar polling station. Kwatieko polling station, wadhi e sub branch ma be inyalo luong ni ward. Ae wadhi e branch miluongo ni constituency. E counties mane branches kata constituencies gi te nosetimo yiero, nodhi mbele motimo otimo yiero mar county. Wan for example kaka jo Kisumo, Nyando ne nigi pogruok moro ma gwenyruok matin. Miyiero gi mar branch ok norumo. Matiende ni koro Kisumu County ok ne nyal bedo gi yiero mar county nikech constituency gi achiel kata branch gi achiel pok otimo yiero. Mano otimre Kisumu. Nairobi ka be the same. Nairobi ka nitie constituencies manodhi e court ma gin be koro nyaka luw chik mar court. Magi be pok gitimo yiero mar county. Nikech koro counties 47 gi pok otimo yiero te, ok wanyal bedo gi yiero ma koro iyiero go national officials midhi tim gi National Governing Council. Ok wanyal bedo gi yiero no. Yiero no nyalo bet mana ka 47 counties gi oseyiero te. Gima ni neno ka koro timre sama ne wan Mombasa ni, en ni ka koro ne obed wa propose, NECO propose, Central Committee propose ni wan gi positions ka ma jowa manomako osedhi e sirikal, koro positions gi ni nono. Watim nade? Niket ng'ane ka, waket ng'ane ka, waket mano ne jo NECO poro gi jo Central Committee bo poro ka gi take into account principles mag chama ma en ni chama kik bed notenre kamoro achiel. Chama onego bed ni rwako ji, kwako ji duto. Koro kaka ODM nitie gi kabinde mang'eny, chama kik bed ni en chama mar jo Mombasa kende ni ema telo. Obed no kwako ji mopogre opogre. Mago gik manineno kipogo lemo. Chama kik bed notenre ni chuo kende kata mine kende ma gikawo. Nikech chama o believe in equitable distribution, kendo chama o believe ni kama mine nitie, chuo be nyaka bede. Kama chuo nitie, mine nyaka bede. Mano be ne okonyo mondo e bwo jakom ka jakom obet mondo opog lemogi. Koro lemogi ma ne proposal, ma wach manopor, wach manopim, matiende ni iluongo gi ni jogi nitie acting position. Sama intie acting position, ionge go authority. Nyingi pok odhi kata ka registrar. Ma kata indiko barua ni in e chairperson, in mana chairperson di gi jo ODM, but registrar ok recognize nikech pok ibedo, pok oterni gi kucha, donge? Koro it was important ni mondo jogi opuodhi. Ipuodhogi mana ka NDC kaka manyocha National Delegates Conference mane wan go cha otimore. Gin ema ginyalo puodho ka giwacho ni gima NEC notimo, gima Central Committee notimo, mano gima wayiego. Ka giyiego, koro eka indiko ne office mar registrar ni kama kama officials mondo koro chama move ma officials gi koro bed jok motegno manyalo dhi mbele gi To tich. ma nok otimore. That happened. That is what happened. What Nikech nitie ji NDC, ka mapenjo ni NDC ne ok otimore. NDC notimo. Kara NDC ni en ang'o baba? Ok un e jocham un mung'eyo nikech NDC nupenjoru kucho kuwacho No, ni no, ni ka no. ber to onego luong NDC mondo oyier jotelo Ing'e manyien. nitie pogruok between NDC National Delegates Conference to Gi the National National Governing Governing Council. It's different. Koro Delegates Conference delegates nobiro te. Delegates gi gin MCS te. Delegates gi gin MPs te. Delegates gi gin chairmende mag counties te. Delegates gi gin chairmende mag branches te. Delegates gi wantie gi different entities ma mag ODM, Youth League, Women League, gi bende ji ma national gi 20 20 ka be nobiro. So it was very well constituted and very well attended. Yes. Penjo mane openji nopenj gi chogo Winnie Odinga. En ema nopenjo kowacho ni wadwaro ni mondo ji obed piny mondo ong'i ane ni to NDC bedi noyiero joma koro wamiyo miyo chamo muma sani gi. Ok apar ni Winnie Odinga nopenjo mano. Winnie Odinga was looking at the broader picture of the role of ODM within the broad-based government. Way forward for negotiations or participation or engagement gi broad-based government. Koro Winnie Odinga ne penjo ni jakom koro nindo. To waduto wang'eyo ni jakom ema ne jatendwa broad-based government kata. Nikech broad-based government, jo ODM notelnegi gi jakom. To jo UDA notelnegi gi William Ruto. Kendo mage jok manoketo sei e 10 point agenda. Koro gima ne Winnie penjo en ni jakom koro osenindo. To jakom ema ne wamiyo teko wa te ni en emotanwa gino. Kaka ne giwuoyo, kaka president be ni kucha, kaka jatend UDA, jakom kaka jatelo mane jatend ODM ema koro nyalo tayo gini. Koro gima ne Winnie penjo en ni ma koro jakom onge ni. Wan kaka jochama wang'i ane uru ni ng'awa kata jok mage manyalo tayonwa gini nikech gini en gima complicated. And indeed en gima complicated. Nikech samoro moloyo kaka e 10 point agenda kanyo ne wawacho ni abductions gi mondo stop. Tiende ni ndhiyo nyithindo to ilal kodgi mano onego stop to samoro nyocha iyudo ka pod mano timore. Koro ing'e ni complication bedo ni yawa to koro ma wan jo ODM to ne makoni ma owene 10 point agenda ni koro ti watimre nade wawuogi koso wago koko koso watim nang'o mano kelo complication. Koro it needs ni wawinjre ni ng'ane gi ng'ane kore ma mondo odhi otim ang'o wayie ni gin ema mondo gidhi tawa kaka ODM e negotiation mar kata engagement mar engagement broad-based. Mar broad based government. Mane kaka un nuwinje nikech wato man wawinje gi oko Ah. ka nwawinjo kopenjo ayanga ni joma Ang'e ni nitiere sama jotelo wacho ni ne jotelo Swahili, mantiere akia sani gi Swahili. ah ah, mano ok wach gi un untie kanyo. An Wan wacho mana antie. gima nowinjo gi koni Unless nikech koro iwacho openjo ni ayanga Kiswahili rach. ni nopenjo ni jotelo mantie sani gi Yes. be giromo tichoro To ok chama mane ni mama ngembe wacho momo ni- wacho ni mano ok gima an anyalo duoko waluong NDC mondo To donge onyiswa wawacho the same thing? Be en adier Donge nikech eto nopenjo ni jotelo mantie sani gi nopenjo To nikech jakom ema ne jatelo donge jakom ema ne jatendwa mane timo gino. Koro after the cut e hierarchy ing'e ni ODM nigi structures that are very well established. Koro sani jotend ODM gin deputy party leaders adek, jotend ODM gin chairperson achiel donge mago kod jotelo mantie mbele ae wantie koda gi secretary general kapok wakawo secretary of political affairs wapok wakawo moko gi nitie offices moyier ma mago e jotendwa mwaketo mbele. Koro the question was, in a normal circumstance jotelo gi donge monego bed ni koro tayowa gino. Koro gima ne Winnie penjo ni gima complicated ni jatendwa koro nindo jotelo ma wan go gi waneno ka ginyalo timonwa gini ka ginyalo timonwa gini donge gidhi mbele ka waneno kaka jochama no ginyal timonwa gini donge koro wanyalo koni aa un kata ka un jotelo ng'ama nyalo tayonwa gini en ng'ane gi ng'ane nikech gin ema gitimre kama kama mano kiwuoyo. Ma joma wacho ni ne gichamo muma e tok chik gin jomobaro. No muma ok nok an nakachamo muma kendo nachamo gi kisungu motegno nikech ming'e ni apuonjo kisungu kendo miya muma tating'o gi batha lweta koni tawacho awacha malong'o mawacho ni chama ni adwa tiyone maonge luoro maonge akwede kendo nakawe ka piny te nena koro nokawe tok chiel mane. Okay. Nitiere gimoro be mane Winnie Odinga wacho kaendi wawinj ane nodhi wacho nang'o e wach ni wanji kaka chogo nowuoyo. Winj ane. Nasikia kuna wengine ambayo wanatembea nasi mchana, lakini usiku wanajaribu kuuza hii chama. Haiwezekani. ODM was not born in a bedroom. It was not made in a bedroom. So its future will not be discussed as pillow talk. It has been the heartbeat of the Kenyan people for 20 years. ODM was born from protest. It was raised in resistance. And the people of ODM have time and time again bled, sweat, and shed tears for this country called Kenya. We are sorry that we don't always get it right. Poleni. But we will never be sorry for being inconvenient. Nitie joma ndhogo chama. Koso un uwinje nang'o? Nikech nenre ni wawinjo gigi mopogore. An gima winjo Swahili to be ok aber to adwa nawach ni an gima winjo kanyo en ni ODM is a party that is open. ODM is a party jakomwa mwaluoro Raila Amolo Odinga ne en jakom ma kata ka nong'e ni jopiny ohere kendo jochama ohere kendo yie kode kendo miye thuolo notelnegi. En ok notim gike kende kucha, nochako duogo ir jopiny kapok otimo gimoro. Pache to kamoro oseng'e ni mae direction maber ka wakawo, to pod oduogo ir jopiny kowinjo pachgi ni to uparo nang'o, to uparo nang'o. That is open, bedo open. Koro mane kaka ODM osebet ni paro mitime ODM cannot be gimodire kata in secrecy. It is in the open. Koro apani gimomedo jiwo en ni mana kaka ODM osebedo katimo gigi with openness e kaka pod watim gigwa in openness. Ing'e ni bedroom cha pillow talk cha ok aparo ga ni en mana jariyo dhako gi dichuo. Ok mana jariyo. Ma mano koro iwacho ni secret donge. It can embody or show ni secrecy. You know it can mean ni gino ok time secrecy. En gima itimo ayanga ko open open ma ji otwake. Wan wawinjo ka gima owacho ni nitiere joma temo uso chama e iu kanyo. Koro, Pok uwinjoru ni mae e yo mudhiye to nitie joma But dhi let me nyisou. ask you, chama ni inyalo us nade? An akia kaka inyalo us chama. Nikech chama en dhano. Koro in dausi. Chung' mar To in chama de usa. To kata kitemo usa ni in koro idhi koni, to an to ok adwa dhi kanyo. Donge an gi option nanyalo wuok kanyo. You know? So chama ni idwa us nang'o? That's why I'm saying ni ok apar ni nomino ni uso chama nikech chama iuso nang'o? Nikech kata ka wawacho ni ero Ruto, President Ruto wamiyi ODM. ODM is people. Ka those people tamre dhi. Koro iuso chama nang'o? Iuso nying mar chama ni ODM koso iuso ang'o? Because chama en dhano. Okay. Koro idhi uso dhano nang'o? Nitiere gimoro be mane James Orengo, gavana ma Siaya bende nowacho e wach mar chung' mar ODM, winjane kaka owacho. And you stand on the basis that your leader Raila Amolo Odinga wanted a strong and free country. We must fight everywhere. We must fight everywhere. Na mimi kama kuna watu wanauoga, kama mnauoga, msiuze uoga kwetu. We are prepared to go back to the streets. Me as James Orengo, I am prepared to go back to the streets. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu. Twende, twende, twende. Vijana munataka nani? Wazee munataka nani? Uikoru mar dok e ndara? My personal opinion, that's all type of politics. Old type of politics? Yes. Okay. You don't go back to the streets for the sake of going back to the streets. Nyaka reason bed momiyo idwa dhi e streets. Jakom ok noterowa streets mana nikech nodwa ni wadhi e streets. Never. Jakom every time ne temo ni mondo o point out ni gini ok dhi maber, losuru gini. Gini ok dhi maber, losuru gini. Ma street ne en last option. Ka jotelo manotemo wuoyogo ok ne winj gima owacho. Eka ni dhi e street ni to kara koro wayangre mondo une ni gini adier jopiny ok dwar. To mana ka nosetemo point out. To nitie reason ma nyaka, manyalo, nyaka bedi mondo omiyi dhi e street. Koro awinjo ka governor Orengo wuoyo. Koro ok do adhi e street ni an koro awuok mana oda nadhi e street. Nyaka bed ni gimoro timre matera street. So kapok owacho ni tera uru e street, donge nyaka ji wuo ming'e ni en ang'o momiyo wadwa dhi e street, to be nitie yo moro minyalo losego, to ka onge yo minyalo losego, kata kwasetemo yore mopogre to ok olosre, motamore, koro eka inyalo dhi e street. Koro chung' ni wacho ni wadhi dhi e street, for me, aparo ni mano insightful, and for us as ODM, street has never been the first option. It is always ni wasetemo yore te, wawuoyo gi jotelo, watemo ang'o, to ka koro tamre, to kara koro winjuru duond jopiny. You know? Ka wadhi e street. Koro ok apar ni ODM ni en ja street. No, ODM ok en ja street. ODM en jabura. ODM en jathuolo. ODM en jayalo. To kotamore, to ODM ok jaluoro. ODM pod nyalo dhi e street mondo ne ni gima gidwaro maber ne maber kotimre ne jopiny notimore. Yes. Higa mar 2027 kama wach ma pogruok e paro bende wuoke. Nitiere jou manowuoyo bende mana e ODM at 20 no kama oting'o Joho, oting'o Mbadi giri, oting'o Wandayi. Gin gisewacho ni higa mar 2027 mokwongo ODM ok nyal golo jatend piny Kenya. Mar ariyo, gin gidhi chung' gi jatend piny Kenya masani. Ito koro ka jatendi ma Macharia ni owacho ni dwa chung', in dang' ikaw iwach ni in kik ichung', kata ing'e mana ni idwa ni ng'ato ochung', ok iko mana ni in ema ichung' in ema wateri. Donge girito tijgi? Gin ok gidhi, girito tijgi. To koro gin ok gin e position ma mar tele ODM ma dang' gibed ni gin ema giwacho mouthpiece mar ODM. Gin apa ni girito tijgi. Nikech ging'eyo ni jatendgi ma President William Ruto to nyaka kendo dhi chung' 2027. Koro donge nyaka gigone mano oporo. Nikech kok gigone oporo donge ikone gima tiyo winjo kiwacho ni bye, bye. Bae mwadhiye ni be osegonu go ndi. Owachnu ni jotelo mantie sani gi ng'enyu dhi dhi dala. To wadhi goni bye, igoni bye, igoni bye. Anta asetiyo ne jo Kisumu West ma bye no ageni jo Kisumu West gi teko mar Nyasaye ok digona. To kwasewuoyo kodgi mwaneno ni ere kama wanyalo bete to ginyalo gonya nadhi kamoro to ok ni bye bye to jo Kisumu West ok nyal gona. Idwa dhi e kom mar gavana? Wachopo kama koro nyaka wa make that decision, but mago achiel kuom gik mantie paro to wabo wuoyo gi jo Kisumu West, wabo wuoyo gi jo Kisumo nikech gigo ok inyal muomorie nikech dhano ema nyaka goni ombulu, dhano ema nyaka yie ni inyalo timo tijno. Koro wawuoyo kendo watimo nonro mondo wane ni nyalore koso ok nyalre. In king'iye nyaka sani nikech chal ka gima kiewo koro osegor. Nitiere joma chungi jatend piny masani William Ruto, nitiere joma chungi Kalonzo gere gi Rigathi Gachagua gere. Un kaka ODM, un gi yiero mane e kind ji ariyogi? Ere kama udhi Aparo chung' ni- kineno gini mayom Aparo kaka ni nyalo osebedo tek e ne jo siasa? ODM mondo ochung' kama Gachagua nitie. Nyalo tek ne jo ODM kabisa. Nikech jo ODM wigi ok nyal wil gi gik mang'eny ma Gachagua notimo. Ok nyal wil. Nosenyisowa achaye. Onyiso jatendwa achaye. Achaye ma machaye. Gi weche maricho ma mok onego owach ne jatelo. Nosenyiso ogandawa achaye. Ogandawa gi ji duto mane ogochone jakombwa kata jo ODM onyisogi achaye kokwedogi ni un uonge shares. Un beduru kucha ung'i kwa hadho ring'o, un ubed kuro nikech uonge shares. Yet wan kaka ODM wawacho ni Kenya en achiel. To Kenya ng'ato ka ng'ato nigi ratiro monyalo go kura kamoro amora modwaro. To kamigoye kura ok emonego ng'i kidwa miyi dongruok kata ber moro mowuok e Kenya kaka pi, kaka osiptal, kaka somo, kaka udi. In en tij sirikal nokwak ji te mogonegi kura kata mok ogonegi kura. To Gachagua nosewuok monyiso ni en korka kore en ong'iyo ni koro igo kanye ma kok igo kura kama odwa ni goye to tiende ni gigi te koro ikwedie. Koro nyalo bedo matek ne jo ODM mondo odonj kuma Gachagua nitie. Nyalo bedo matek. Nyalo bedo matek nikech tich manomirego en tich manokoni en tije onge tich motimo. En tije en mana ng'iyo ni jakombwa mane Raila Amolo Odinga ok ochopo State House. Ni koneno to ndhino. Ndalo ma koro ne watimo demonstration mar ngima manosebedo matek. Nokone jatelo masani ni miya jumbe ariyo. In itugo gi ng'ani nikech in nichamo Cerelac. An ng'ama nodonge Mau Mau. Miya jumbe ariyo to abo tieko ng'ani to piny biro mana ywage jumbe ariyo to rumo. Ok apar ni joluo nyalo gocho ne ng'at moro ilando kata nyalo dwa bedo e side no. Magi gik ma opogore gi gima chama mane joluo nitie kata chama wa mar jo ODM moriwo jok moko ne neno nikech chama wa en chama mokwako ji morwako ji te. Koro an kaka Rosa, aneno ni formation, whatever formation mabiro biro, aneno ni ODM nyalo bedo gi pek mar donjo e chama mar kamoro amora ma Gachagua nitie. To kuseneno mano, koro yiero maru modong' en ang'o? Ka koro kama oting'o Gachagua, moting'o Kalonzo, oting'o Matiang'i, oting'o jogo te, usewacho ni mano dhi bedo matek. Koro ang'o modong'? Ok mana jatend piny Pod kende. wanyalo kata golo wuoyi moro matiyo Citizen miluongo ni Trevor. Kata kwa goli ni in emwateri, kwani in ok in ok in wuoyi. Kata an emutera to nyaka wamakre gi jomoko. Kata in Wadhi wateri- makore gi to ng'a gini? kokimakri Ka kocha Gachagua to koro ji ka orumo kocha minyalo- emoseyiero ni ok Ema wadhiye. wacho niya, Koro wadong' gi komane. Kokimakri gi Gachagua to ji ma wanyalo ng'ato ang'ata minyalo makruok go korumo e Kenya ka. In isebedo e siasa higni 20, ing'e ni nyaka wamakre gi ji mondo eka Oh, wagol jatelo. definitely. Mano to e kaka en. Bende kaka Definitely. piny onego To bedi. kendo nikech ase- Wasekawo tong' konchiel wacho ni jogi koro gin ok wanyal riwore kodgi We nikech kama wacho ne ni giwacho. jogo nikech siasa kore kochakore siasa pod biro. In gadier ni jogo biro riwre biro dong' kaka giriwre no. In gadierano. Donge siasa en gima lokre pile pile. Kawuono nind koni, kiny onind koni. Kaka gin no, in gadiera ni gibiro bet ni gin kamano. Donge siasa en gir kisera. Okay. Eh? In ionge gadier ni wabe wanyalo sero jomoko kadi kanyo mwariwre go miwuog e kampno. Donge wanyalo kaka jo ODM. Ok un emung'eyo emomiyo apenji Ema ni un wacho gi niya. chenro aina mane. Ema Nikech ing'e ni wacho ni- jopiny ema bende nyisi ng'iyou niya. ni miwauru yo miluwo mondo jopiny Ema ong'e ni wacho mae niya, kuma wadhiye. chenro mang'eny ok wanyal donje kaka jo ODM to en chenro mar Gachagua. To kisera, jo ODM jo kisera. Ok nyal chando tamo jo ODM mondo ser kata jok ma Gachagua nigo kanyo. Ipani ok nyal timore. Kwani jogo nogur gi musmal, donge gibe kaka gitemo no, pod jomoko nyalo wuok be samoro ineno mana ka cracks be bedo kanyo, donge? To pod ginyalo wuok mi formation, formations mantie sani gi ok ema biro bedo 2027. Matiende nitiere riwruok machielo madhi wuok mar adek mopogore gi mwaneno An sani. kaka Rosa, aneno ni formations mantie sani gi ok gibi bedo kaka gin. Gibiro bedo different. Yes. To un udhi loso achiel kuomgi. Koso udhi chung' gi jatend piny Kenya? Definitely nikech wan jo Kenya. Kata wachung' gi ng'ato, kata wasero ng'ato, to donge wabe wan e party. Party wa nyaka bed mbele, be nyaka bed part of elections ma 2027. Nitie joma wacho ni e EU kaendi ok unyal mako chama motegno kaka Raila Amolo Odinga nomake. Manyiso ni ok unyal biro gi oganda joluo te. Ng'ato ng'ato dhi pogore kien. Nitie joluo ma Siaya, nitie joluo ma Kisumu, nitie joluo ma Migori, nitie ma Homa Bay. Ma ng'ato ng'ato dhi mana go mbaka kien, mok ni udhi biro kamoro achiel. An adwa nawach ni kaka nachako cha, en adier ni onge ng'ama dirwak wuoche jakom mirome. Jakom ne nitie gi mich. Kendo anto the more maparo neno ni mich ni noa kuom Nyasaye. Mich mar riwo ji. Kendo ineno koriwo oganda mok joluo kende mwawacho wachgini. Nikech teko mar ODM ok en joluo kende. Teko mar ODM momiyo ng'ato diluong ODM e mesa en ni ODM oting'o jo Mombasa. ODM oting'o Masai. ODM oting'o jo Nairobi gi. ODM oting'o Abaluya. Mano kore ka wan gi teko kendo wan gi kwan maduong' mana chopo 50%. To ka koro waweyo ni koro mi joka be chunygi ochido modhi, ni wadong' kata joluo kendwa, kata ka wariwre ka joluo te, onge ng'ama dhi luongo wa mesa. Nikech koro watin. Koro tijwa maduong', sama wacho ni 10 point agenda, sama wacho ni strengthening the party cha, en ni nyaka watem kabisa kaka onagi nikech onagi wan waonge chama moro, mae chama ma wantiere. Jomoko kata ing'e ni nigi chama moko ma gidonje. Wato kae ODM ni ema wakete maino wate. Koro nyaka watem ni kik watim gima nyalo miyo jogo wuogi. Nikech ka giwuok to teko ODM be koro dok piny. Nitiere joma osebedo ka temo sero jatend piny Kenya ni mondo obi ochung' gi ODM. Mano to Mano kaparo ni ben wacho paro awacha. ma usegoye mbaka. Pok wagoye mbaka to siasa ka bedo ng'ama ilunge wach. Ok magi weche milungo go. To un uwegi be nitie ng'ama udwa chungo. Nikech nitie nwawinjo ka party leader nowacho chieng' moro kanyo ni lemo matin mogik ma ODM nyalo paro en jalup jatend piny Kenya. Osewinjo ka joka ka, oting'o senator ma Nandi Cherargei. Osewacho dichiel ni ni Mano lemo to mar adwa jalup kata jatend gora piny go e Kenya. bunge sani. Sama koro abiro kani, adwa kata goye nikech Ularo ang'o gi Cherargei? magi achaye. Magi achaye ma ng'ato ok onego ketnwa. Magi achaye. Nikech ok nyal bedo ni sama tulo ne wuok, ODM ema nowuok mokelo kwe, ma koro omiyo sirikal ni dhi mbele. Ni tichak iduogonwa ni kombe moko to manyuru amanya kata kom mar village elder. Mano donge achaye? Mana chaye. Mana chaye. And that was in very bad taste. Koro akone ni kik ichak iwuo kamano. Mago e gik ma medo ketho chuny ji. Nikech wan ODM, Wan e chama mosebedo e Kenya ka for 20 years. Wan e chama man gi the biggest national outlook. Wan ema koro ikonwa ni udhi many village elder. Village elder no wanyalo mana mana e ka wan kodgi e coalition. Huh? Wadonj kodgi e coalition ae wamany village elder. Mano donge en achaye? Un chung' maru ni kanye? Mano achaye Udwaro gi jatend piny mbesruok. Kenya gi jalup jalup jatend piny Kenya. Every Koso party, kom party ka mane? party dwa ni mondo oyud power. To power ni kiyude ni un ema uloso sirikal, mano e power ma koro nyalo miyou thuolo mondo utimgo giku, policies ute manun go ka ukel maber. To wang'eyo ni Kenya ka sani bedo matek ni chama achiel nyalo dhi yudo teko kende owuon binafsi mondo oyud power en kaka chama no kende mondo okel go policies ge te. Wang'eyo ni coalitions nyaka bede. As it is now, adwa nawach ni position mar chama en ni wakia ni coalition wadhi bede 2027 en coalition wadhi bede gi ng'a. But sani gi sama wuoye ni kama wantiere en e broad based government. Nikech mano be ilero maber nikech mano be penjo ma wan be jopiny penjowa kuonde te. Akia ni un be kaka jotelo bipenjou penjono kata jotend duol. Jopiny bende penjou ni miwauru yo mondo wang'e ni mae kama waluwo sani. Nikech koro odong' matin ne higni ariyo. To ji osewacho ni koro wachomo kanye. Nyiswauru dichiel mondo ji ong'e. Iwacho ni ndekni gi rikni koso Ndekni iwacho gi nang'o? kithni. Apani adwa mana kwayo jo chama kata onagi gi jopiny ni patience cha iluongo nang'o oruok. Oruok. Oruok en mich ma kuom Nyasaye. E siasa ka jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo. Inyalo rikni kiwe ni kwalo ng'wech to kar rikni miketho gima dino kiketho. You see? Koro e siasa ka neno nyaka bed matut nikech siasa lokre pile pile. Koro ok inyal rikni nikech ok wanyal rikni kawuono mwawach ni wan wakawo coalition ni mae ng'ama wadhigo tidhi yudo ni mbele ka gik moko kethore ma kudhi kode tugoru mana piny. You know? So akwayo mana jopiny ni wabeduru patient. Tich ma koro jotelo gi nigo sani e mbelewa en ni by elections ma koro idhi timgi wakete mainowa nikech sama walogi mang'eny to medo tiego chama kendo medo duogo chuny jochama. Koro mae tich ma wantiego next week. To bang' mano wangor wang'wa e 10 point agenda cha mondo wane ni to be itime kaka ne onego time kaka ne jakom gi jatelo masani ondikore. Aeto waket activities wa mag grassroots ka mondo bed matiego jochama mondo chama omed yarore. An magi gik moko adek maneno ni wantiego Onego sani. tim. In kaka jatelo achiel kuom jotelo mar ODM kendo isebedo e chama ni moloyo kata ng'eny rowere mawuoyo sani gi. Nwaneno ka ng'ato kaka Babu Owino openjo penjo moro ni ah to an ni kaka rawera. An onge lemo ma jogi oneno ni oromo Mano e koda. gima wacho niya, Babu entie nek. Donge. Koro be nobwoga kowacho mano nikech lemo ok ne pogi e bura mane nitie Mombasa. Lemo ok ne pogi. Babu giri ok ne nyal kawo ok ne nikech gin ne ose kombe gigo kaka ne oseyiergie ne onge lokruok. An koro komba ne en kom manokaw gi waziri ne obete gi waziri Wandayi. Koro kaka waziri nowuok noketa acting position. Koro nyaka ne sidha or iluongo ni confirm. Mano kare nyaka sidha. Mano komiyo ni kombe mane obedo confirmed chieng'no gin kombe madongo moingo ma Babu giri nitiere ka. En mana ni magi koro ne jo circumstances no obiro ni ji nyocha owuoke. Koro ket jok moko e acting to koro mondo ji odhi mbele idwa ni mondo sidhgi mondo gibed gibe gibed kaka Babu giri. Hey. Koro kanowacho kamano taparo ni aluongo ga Babu ni wuod Onyango. Aluonga ni wuod Onyango, Onyango wuo babawa ne silwal kabisa. Koro nikech Babu silwal osika koni wuod Onyango. Koro ne en kanyo nobothne matin ok understand matin nikech kanyo ok ne en yiero mani yiero manyien. En mana ni jok manyocha nitie acting position e kombe manyocha thuolo bete koro ni i confirm. To be en gadieri ni nitie kaka upengo negi ang'aya joma tindo gi. Chal ka gima u sideline gi gi dho ngere. Joma tindo ma under 35 koso joma tindo. Nikech waneno ka ng'eny muchni ni kuomgi kamoting'o Sifuna gere, kamoting'o Babu Owino gere, gichalo ka gima gineno ni chama ka ok umiyogi thuolo maber. Ato kendo anene mopogre, aneno mana ni Ni roweche nigi remo maliet, koro reme ma pod liet. Nikech wabed diere mane wan ikgi kama, wabed ne rembwa liet mana kamano. Koro rembgi liet gidwa gik madhi piyo piyo. Lakini e chama ka samoro oruok be nyalo bedo mich maber. In kaka jatelo wach mogik miwe godo jopiny en wach mane? Nikech sa koro mayowa wang'wa, ang'o midwa ni jopiny owinj kuomi kawuono ka? Trevor dwa wuoyo gi onagi. Jakom owenwa gima ber. Owenwa gima ber ma piny duto oseneno. Nikech onge chama moro amora Kenya ka mosebedo ni kod ogore piny ok oyudo gima odwaro, kod otim ang'o to pod en mana chama higni 20. Thoth chama ichako to bang' yiero igoyo, iweyo, ikawo moro. To jakom owewa gi gima ber, gimotegno ma kidhi e polling station ka polling station e Kenya ka iyudo officials kendo iyudo members mag chama. Kidhi e ward ka ward e Kenya ka 1450 wards iyudo officials kendo delegates mag chama. Kidhi e constituency gimotegno kabisa to gimokwako Kenya man gi national outlook. Koro an gima kono nagi ni ma e girwa. Wan waonge moro. Watimuru matek mondo kik wapogre. Nikech sama wapogre awinjo kiwacho kia ni South Nyanza, Central Nyanza, kia nang'ang'o ma ng'ato ka ng'ato koro dwa yudho mare. Kata ni Rosa wacho ni an constituency na koro adhi timo kama. Jatelo moro be wacho kamano. Tiende ni koro wakelo pogruok. To sama wapogore, onge ng'ama niwinjwa. Nyocha oseluorwa Kenya ka ma kigo mbak siasa, ok inyal go mbak siasa ka jaluo onge nikech ging'e ni joluo biro as one. To ka jaluo owacho to owacho. To ka jatelo owacho, ok ne wawacho ni baba kowacho ni left to left, En left. baba kowacho ni right to right, baba kowacho ni fire to fire. Koro ang'o momiyo left gi right gi fire mane baba owacho ni dwa keth. Okay. Mane mawacho ne onagi ni riwruokwa e tekowa. Okay. To bende ka gimoro tiyo kisungu wacho ni if it's working don't fix it. Okay. Idwa fix gima tiyo to idwa kethe ni fix yang'o to tiyo. Erokamano mheshimiwa. Donge kisungu be winjo Ya, nade? winjo in mwalimu ayie gi Winjo kizungu kaka ang'e mari. kisungu. Mheshimiwa Rosa Buyo Kisumu West mano jaod bura ma Kisumu West erokamano ahinya. Wadwaro ni Erokamano, hawi baba. maber. Ang'e ni ji gonu bayi mang'eny to ubro wuoyo gi Igonwa jopiny. bayi, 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 jomialinda bayi. Ubro wuoyo gi jopiny. Wabro wuoyo gi jopiny. Mane kama weche nonro moro mar duol erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV kaendi e ka saa 3 ochopo to George Bati Daddy Cool bro biro ka mondo onyis weche mosebedo katimore pacho ka. An kaka pile nyinga Trevor Ombija, Janding'o Panga, Jonyakach, Dendo Ombija Taya, Nyakwar Guok Ocha Pesa. Wanere bang'e. Ne to koro iwinjo kik awinj kuchako luonga ni mbabas nikech koro uneno ka an gi pesa moro matin. Viusasa ndio